Jipange. Jaod bura ma Bumula Jack Wamboka wacho ni oseyudo ote mag buogo ngimane thuolo machuok bang' ka nochako chenro mar dwaro thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi ewi mibadhi mar mbolea mabandia. Wamboka mane losi gweng' ma Kimaete ka chung'od bura mare ma Bumula e kaunti ma Bungoma, kara kamano ne oramo ni Mithika Linturi to nyaka gole apisi kaka yo mar duoko yie mar jopur e migawo mar pur kaachiel gi chwalo mapiyo chenro mar chulo jopur manousnegi mbolea mabandia. Wamboka koro dwaro ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula mondo puodh mapiyo paro mar chik makamano madhi geng'o achudhe machano dhi nyime gi uso ne jopur mbolea mabandia e kinde mabiro. Na mimi kwa sababu ni sauti ya mwananchi, mtetezi wa wanyonge, nimeenda nikaongea na wenzangu bunge, wakaniwekea sahihi sasa 110. I only need 88. Niko na sahihi 110. Alhamisi iliyopita niliwasilisha hoja ya kumfuta kazi, sio kumfuta, kumfukuza waziri wa agriculture anaitwa Mithika Linturi. Na mimi nataka spika ni mtoto wetu kutoka nyumbani. Spika, hiyo motion ya agriculture ya Mithika Linturi na kuomba uapprove. Nataka kuonana na huyo mtu ana kwa floor ya. Nimepata vitisho mingi. Mimi sinunuliwi, mimi sitaki niongeleshwe, lakini Mithika Linturi afanye nini?